wabed joratiro gima sirikal katimo maber to apuoyo puoch gi pak mar mondo wabed objective kaka mane mineno ka broad base news atimo. Emomiyo adwa ni mondo akwonga nyisi gik moko ma fail gimomiyo pok achiwo my full support ne broad based. Okay. Osiepa nwan gi Kikomi, Kisumu Cotton Mills. Kikomi notho e higa mar 2000. To Kikomi ni osiepa nen mar cotton. To jopur farmers ne uso cotton Nyanza kucho ne cooperatives otero Kikomi. Kikomi ne miyo ji tich, farmers ne yudo pesa. Up to now Kikomi pok obedo revived. To wantiere serikal. Osiepa wantie gi Miwani Sugar Company. Miwani notho higa mar under receivership. Yes, under receivership. Sani but mano privatization. Leasing program ma sirikal otimo for 30 years. No collapse 2001. Sirikal ok onego lease gigi ne private persons. Sirikal onego tim gigi nikech sirikal nigi manyonge manyalo timo godo gigi. Private ngama private mano company ne ma private. Seche mokete mo lease no for 30 years. Ngano koero ni ok ndik ji ok bondiko. Ngano koero ni riembo ji tich, bo riembo ji tich. Mheshimiwa, e bunge kae maula osechike ma outline weche mag leasing gi privatization gi regulations te upuodho gi bunge ka. Osiepa, bunge kae onge gima timre. Bunge kae en ni iluongo utinyiso uni dhi wach kama mae gima serikal dwaro. Okay. Bunge kacha onge gimora mora ni independent mine. King'iyo Chemelil privatization, Chemelil Sugar Company, Sony Sugar privatization. Privatization nyiso ni omigi individuals ma earn individual profits. Gichulo mana government rent kende. Matiende ni onge jo minyalo ndik kanyo malongo. Ang'o momiyo magwa imitimo negi emimi individuals to makunde mamoko tok mi individuals. Muhoroni Sugar Company Nzoia Benenitire was leased for a period of 30 years mheshimiwa. Emomiyo anyisi ni a western region. Okay. Ineno mostly. Koro osiepa king'iyo Muhoroni Sugar nyaka sani wakas ok chul, wakas chandre, farmers ok chul. Gowi mane jogi nentire godo mag ne obedo privatized. To gowi mane nentire mane jopur niang. Gowi mane gintire godo poko chul gi nyaka kawuono. Nyaka kawuono ok chul ji. Osiepa king'iyo agrochemical ok ti maber. To Kanderu mane fish processing onge osiepa. King'iyo Lake Victoria wantie gi mwandu maduong' sana. Lake Victoria nitiere Siaya. Kanyo wanyakete factory mar processing rech. Okonego bed ni wadhi nyaka Thika. King'iyo Kisumu nitiere Lake Victoria. Wanyalo keto factory kacha mar processing fish mondo mi jowa tich. Iwinjo ka ng'ata mwanyalo nyaka export nam cha kende oromo pidho jo Nyanza. King'iyo Homa Bay nitie Lake Victoria. Kwa medo factory moro kanyo mar miyo ji tich. Nyaka Migori nitie Lake Victoria. Wani kambi mono ni farms ma timo gibilongo ni fish cage farming. Is that not a good concept? It is a good concept, but mago private companies. Iwinjo siepa, wadwa ni serikal emonego create opportunities mar miyo ji tich. Okay. Osiepa king'iyo kata irrigation schemes mwantiere godo. Ng'iya ne Lower Kuja irrigation scheme. Ok ti maber, mano nitie Nyatike. Ok ti maber, ji hinyre. Oloch Kimera mantiere Homa Bay irrigation scheme. Nitiere problem. Ahero irrigation scheme. Gigi ok provide proper ways ma wanyalo produce godo chiemo ne jo piny. Itemo wacho ni gitiyo to giti to the optimum. Iyudo ni trucks monego be ni dealt godo gin into thousands, but magi to gitin, gi provide production gibedo matin, emomiyo chiemo tin kaluo. To de bed ni serikal gin genuine, gigi tedinwa kelo programs gi. To wantiere gi flagship project mar vision, manen part of vision 2030. The Ring Road. Ring Road nyaka sani osiepa onge gimosetim. King'iyo nol ringo from Migori to Sori to Gwasi, ikalo Sindo to Mbita, obringo nyaka yo Busia, odhi nyaka Luanda Kotieno through Uyoma nyaka Sembo. Ndara ni Ring Road ni osiepa onge gimosetime gini. Iwinjo osiepa. Koro kosa ma administration so ingeni seche mwach, ingeni regime ka donjo wacho ni gin magidhi timo gino. Koro regime ni kanose wacho ni gin magidhi timo gini, matende ni gowi ni e wigi, donge kamano. To nego bed ni seche magi wacho ni koro wase join gi. To nego bed ni giwacho ni awa jogi koro se join wa, koro nego bed ni watimo gigi. To gigi ok tim, idwa mana ni mondo kaluo obed gi dhier. To jo luo
winjo matek kabisa nyaka sani osiepa. Ji 1,500 pok oripote skul. Nyithindo 1,500. Janyuol tiego nyathi kaya e primary, kadonje secondary, kadhi e university. Mokwongo idwoko nyathini e sanduku mar maiti, onegni nyathi odwoke e ot. Nyathini tieko biro bet kodi, moko tieko biro bet kodi e dhot ka. Onge tich. Inyiri e dhot ka ni ne ng'ane bende notero nyathi nyaka university to onge kumodhiye. Kiwe mano, nyithiwa manotieko grade 9. Kaluo kae, nyithindo mapok odhi skul osiepa. E Kenya mzima en over 500,000. Kaluo ka nyithindo mapok odhi skul nikech onge school fees. To de bed ni yawa, broad-based tiyo maber. Onego bed ni president wuok ayanga to wacho ni yawa. Onego bed gi full transition. Nyithindo owuog e primary, lower junior school to donje junior secondary, senior secondary, sorry. Owuog e junior school to donje senior school. Yes. Onego bed ni nitiere gi transition 100%. To jonyuol onge fair manya dhi gode skundegi. Mar ariyo jonyuol onge